Willis wacho no nitie okabe wache TV kaendi to ingen tie jolochere moko mabire gina jolochere gi kitgi e paro tarik auchiel dwe mar achiel e paro gik manotimore ka to jogo poni tiere ting'e jogo endo kate nyisi ang'o kati wach ni Trump wacho ang'o mano chalo yamo makalo boko winji ke wada kodi wangegi to mane ka gidak koro gimbede mane eng'at gi maging'eyo kata wang' timang'o kata wang' wach gik moko majore to mane en to ben bontiere gima ne ji paro ka endie ni wach mar ni bedo Kamala Harris ng'ama miyo no ne nyalo konyo nikech Amerika en kama iwacho ni ratiro mar oganda okete ong'ala ma mbele joma mine imiyo thuolo mondo mi gimbe gitel bedo Kamala Harris ng'ama miyo no nokonye koso mane manojiemone mokwongo mano emanojiemo mokwongo moengo te nikech America is not ready for woman presidency. How the vote turnout, look at the men. I can say the really white men. I think it was like 58%. So we are not ready for woman presidency. Never Hillary. It failed. Now it's like Kamala. It failed. So it's not possible. But the tabu in my bureau give money ngama dako o hotel pinyendi kata ge wacho ni wani equal dok lakini okwani equal team ya koro mane mantiere tabu kaendi Willis mano be gima ne